characteristics of a poor nation. Nikech kwa wan joma tuore to ok wanyal chulo yorewa mag osiptal. Pod wabet e third world country kacha. Ok wa make steps. A sick nation cannot develop an economy. Kendo ka agriculture, ka food security, we are not raising it. Ok watere ga malo. Wadwoko piny kata wawe kama wanti. Ka wayuak kawuono to gini wadwoko piny ang'o ma watimo. To kan watere malo nyoro to koro to wapako. To kawuono kwa loso new system to wachako wadwoko piny. Ok donji. Koro mano nyiso ni sirkal onego ng'i budget making process. To Trevor, there is something that is very important. Budget nyaka bed gi miluongo ni theme. To not just a theme, tiendeni msingi mane milose budget ni. Kikubed budget miloso ni theme kawa kizungu moko mang'eny to red kanyo for cosmetics. Tiendeni enena gimuket kanyo nikech kore some. But we don't mean it. Theme akiani ma this time enango. But theme masani, these themes makoro nego benu adwaro. It should even be in just one statement. Industrialization. And wabedo jok matimre nadi maril to the theme. Tenane mano angono momiyo nego benu wabedo gi theme, Trevor. Nikech or direct policies, financial policies, our fiscal policies. Omiyo wa direction. Angono mane wadwaro achieve. Gini walose msingi mane. Ni wang'ni inyalo kata kaw gik moko adek kende. Wang'ni wadwa loso proper health, wang'ni wadwa bet gi proper food production, to wang'ni wadwa bet gi industrialization. Just the same way King President Kibaki nomiyo a vision 2030. And within Vision 2030, there were a lot of things that were put, including special economic zones. That was a visionary leader. I'm not saying Mr. Nyonge visionary leader, but some also budgets.